Oyaore nyakora moga jwang eno kinyi maber kendo maruotho yao nono piny nono mondo warom kendo e Lolwe TV e chenro mar nonro mar Oboke kawuono chieng' tich adek tarik 28 dweno mar abiriyo e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino kaka pile an kod oboke adek: Daily Nation, The Standard kod The Star. Oboke mokwongo kawuono wadhi moke kod Daily Nation. Thor mar wach e oboke mar Daily Nation en NASA fallout, Raila's 5 options. NASA fallout, Raila's 5 options. Ene banka duno od bura mar ANC Wiper kod Ford Kenya ne olando chenro mar wuok ayanga e riwruok mar NASA manyiso ni NASA sani en gima osetho. Raila kod options 5 e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kata dwaro mare mar bedo kingpin mar siasa e pacho kae. Kaluwore kod pogruok e riwruok mar NASA, banka Mudavadi kod ANC, Wetangula, Ford Kenya kod Kalonzo Musyoka kod Wiper ne olando chenro mar wuok e riwruok mar NASA. En Raila kod options 5 mar bedo relevant kata dong' kapod en okebe weche mag siasa e pacho kae. Option mokwongo: conclude deal with President Kenyatta's Jubilee to forge a new coalition. Option mokwongo ma Raila nigo en mar tieko chenro mar loso riwruok mar siasa kod duond od bura mar Jubilee motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano option ma Raila nigo mokwongo, en ni mondo tiek chenro mar loso riwruok mar siasa kod duond od bura mar Jubilee ten piny owacho Uhuru Kenyatta. Option mar ariyo en rebuild NASA, court new allies and hope to reap from Oka fallout. Option mar ariyo en Raila ochier kendo riwruok mar NASA, olos riwruok mar NASA kendo obed kod geno ni poni duond buche moloso One Kenya Alliance, mano Wiper, ANC, Ford Kenya kod KANU opogore, to orwaka duond buche mowuok e riwruok mar One Kenya Alliance e riwruok mar NASA, kaachiel kendo omany duond buche mamoko mondo donje riwruok mar NASA. Mano option mar ariyo ma Raila nigo, en ni ochier riwruok mar NASA ka okelo duond buche manyien mamoko, ka bende oket wang'e e riwruok mar One Kenya Alliance. Poni nitiere pogruok e riwruok mar One Kenya Alliance, to kel duond buche mowuok e riwruok mar One Kenya Alliance mondo ti kode e NASA. Option 3: capitalize on NASA dissolution to join Oka, that is One Kenya Alliance, and push for competitive selection of flag bearer. Ene ogai mar ODM Raila Odinga oyie kod chenro mar wuoyo riwruok mar NASA, bang'e to oriwre kod riwruok mar One Kenya Alliance moting'o Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi kod Moses Wetangula. Then bang' riwre kod riwruok mar One Kenya Alliance, okel chenro mar ni dhano jogo mag gombo laro kom ker kod otiko mar One Kenya Alliance odhi e nomination ma idhi tim kod idhi yier kod delegates kata jokanyo mag riwruok mar One Kenya Alliance. Koro Raila option mar adek en ni odonje riwruok mar One Kenya Alliance to o advocate for nomination mondo jogo ma olap dhogi ndong' ne kom ker kod otiko mar One Kenya Alliance odhi e nomination, to ng'at mogwel ema odhi ochung' kod otiko mar One Kenya Alliance. Option mar ang'wen: back another presidential candidate hoping to become a kingmaker. Option mar ang'wen en Raila osir jago machielo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo bed ka okebe mar weche mag siasa e pacho kae. Mano option mar ang'wen, en Raila osir lwedo jatelo moro e laro kom ker e yiero maduong' mabiro kata ka okebe weche mag siasa ma pacho kae. Option mar abich: do a deal with Deputy President William Ruto or retire altogether. Option mar abich en Raila osir lwedo jalup ker William Ruto kata owere kod weche mag siasa bang'
owere kod weche mag siasa kata osiro lwedo jalup ker William Ruto. Magi options abich ma Raila nigo. To gima nyaka ing'e nyakwara mogi, Raila en okebe mar siasa. In English wacho ni en political enigma kata enigma of politics. En ng'ano ma kawuono en piny, seche muparo ni onge te modhi chier. Koro options pod nitie kendo wabiro neno ni Raila dhi tiyo kod option mane. Oboke mar Dek loso ewi anyuola mar miyo moro mane ong'ielo rengo e kar thieth ma Mbagathi Hospital, kama koro penjo osewuok kalore kod tho mare e od thieth ma Mbagathi Hospital. Oboke mar 4, Raila Moi ticket on the cards as ODM leader weighs 2022 options. Nitiere chenro kata nitiere possibility ni ogai mar ODM Raila Odinga nyalo dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kotiyo kod ticket mare kata koriwore kanyakla kod jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi. Nitiere possibility kata nitiere ogai mar ODM Raila Odinga nyalo dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro ka ogwelo jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi kaka jalupne kata running mate. Kata kamano nitiere options abich ma aselero ni e thor mar wache boke mar Daily Nation. Boke mar abich en ywarok e kin jotelo mok e gwenge mag yimbo mar Kenya, ywarok e kin jotelo mok e yimbo mar Kenya mano Western Kenya, kalore kod limbe mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta madhi chakore chieng' Jumapil e jumani. Kama nitiere maling' ni e limbe ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi timo yimbo mar Kenya kochakre chieng' Jumapil, jotelo mag One Kenya Alliance moting'o Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula ok ogwele romo makamano kata ok ogwele limbe makamano, gino ma osemiyo jo bura motenore kod Wetangula kod Mudavadi chano mar tamore chopo e limbe makamano, ka giwacho ni jatend piny owacho ok ogwelogi e limbe mare modhi timo yimbo mar Kenya. Oboke mar 6, odiochieng' manyoro gai mar ODM Raila Odinga ne osidh kata ne oyudo sir mogwel kowuok kuom jotelo maok Mount Kenya Region. Moko kuom jotelo maok Mount Kenya Region odiochieng' manyoro ne osingo mar siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro mane otimore e kaunti ma Murang'a odiochieng' manyoro e dala jatend kambi mar Royal Media Services mano SK Macharia, kama jotelo maok Mount Kenya Region ne osingo mar siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 8 loso ewi penjo kalure kod tho mar Constable Caroline Kangogo, manyaka sani nitiere joma pok oyie ni ne onegore ochielore gi Magina owuon. Kata kamano wuon gi to ramo ni Caroline Kangogo ne ochielore kod Magina owuon kendo ne okonegi kod ng'at moro amora. Oboke mar 9 loso ewi lal mar omenda maromo bilion 4 e opuk mar omenda miluongo ni Uwezo Fund, ma en kalure kod report mar Auditor General. Oboke mar 10 loso ewi weche mag lupo e alwora mar nam Lolwe, weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mar Daily Nation en piny Ingereza ne oyie mar miyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 20 madhi konyo e keto e tim Big Four agenda mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, mane ochopie e romo mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otimo kod jatend migawo mar weche ma oko mar piny Ingereza, mano e romo notimore e boma mar London e apisi mar meya mar London mano miluongo ni Lord Mayor kata Lord Lawrence mar London. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en ni how NASA will share millions. How NASA will share millions. Kaka duond buche mag NASA dhi pogore pok mar omenda bang' ka duond od bura mar ODM ne oseyie mar pogre omenda
kod duond dhi yudo atamalo 55 mag omenda duto mane omi riwruok mar NASA, mano omenda maromo milion 187. ODM dhi yudo omenda maromo milion 187. Duond od bura mar Wiper mar Stephen Kalonzo Musyoka dhi yudo milion 70. Duond od bura mar Wiper dhi yudo milion 70. Duond od bura mar ANC motelne kod Musalia Mudavadi dhi yudo milion 43. Duond od bura mar Musalia Mudavadi mano ANC dhi yudo milion 43. Duond od bura mar Ford Kenya motelne kod Moses Masika Wetangula dhi yudo omenda maromo milion 36. Eka duond od bura mar chama cha mashinani mar gavana machon ma Bomet Isaac Ruto to dhi yudo omenda maromo milion 3. Nyakwaro mogi manyiso gimomiyo duond buche gi ne ithgi wang' mokalo, nikech ne nitiere pesa motimo cathedral ka nyaka duond od bura mar chama cha mashinani mar Isaac Ruto bende dhi yudo milion 3, manyiso mana gimomiyo duond buche gi ne ok mor kod ODM. Oboke mar ang'wen, duond od bura mar Ford Kenya motelne kod Moses Masika Wetangula oluongo romo mar jood bura mag duond od burano kama gidhi twake chenro mar wuok e riwruok mar NASA. Duond od bura mar Ford Kenya oluongo romo kama gidhi twake chenro kata paro mar wuok e riwruok mar NASA mabiro bang' ka ANC kod Wiper bende ne osegoyo ombulu mar wuok e riwruok mar NASA. Oboke mar ang'wen bende chiwo ler ewi kaka duond buche mag NASA dhi pogre omenda ma aselero ni thor mar wach nyimo oboke mar The Standard. Oboke mar 5, odiochieng' manyoro jotelo mawuok Mount Kenya region ne osingo mar siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga, kendo Raila ne owacho ni gidhi chako luoro piny Kenya mangima kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e chenro kata dwaro margi mar riwo ogandni duto ma pacho kae. Magi ne owacho odiochieng' manyoro e dala jatend kambi mar Royal Media Services mano SK Macharia e kaunti ma Murang'a. Oboke mar auchiel loso ewi kaka tuo mar COVID-19 otemo chocho tuke mag Tokyo Olympics. Oboke mar 7 loso ewi ler ewi tho mar Constable Caroline Kangogo, kama pod nitiere penjo ewi tho mare ka wuon gi to ramo ni Caroline Kangogo ne ochielore kod magina owuon. Oboke mar 8, jo od bura sani koro sayo mokalo jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe kalore kod mibadhi mar KEMSA scandal. Oboke mar 10 loso ewi chenro mar keto e tim lai manyien mar CBC ma iwacho ni thuolo sani koro rumo mar keto e tim lai manyien mar somo mar CBC. Oboke mar 12, oboke mar 14 loso ewi huduma namba kama Court of Appeal dhi golo ler malong'o ewi huduma namba. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo nyaka weche moko e pinje maoko. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach nyimo oboke mar The Star en Mount Kenya top guns endorse Raila for 2022. Odinga declares birth of a new dawn spearheaded by him and Uhuru. Handshake team to traverse country from next week. Jodito mag jotelo mawuok Mount Kenya region odiochieng' manyoro ne osingo mar siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare mar bedo ker mar 5 ma pacho kae, mane otimore nyasi mane obagi e dala SK Macharia kama governors karib 4 kaachiel kod jood bura mawuok Mount Kenya region ne osingo mar chako timo romo e kor gwenge mag Mount Kenya region ka giserogo oganda mondo osir lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. E kinde ma ogai mar ODM Raila Odinga bende ne olieko ni gidhi chako timo limbe e kor gwenge duto ma pacho kae kod ker Uhuru Kenyatta mar kelo ogandni duto kanyakla kaachiel kod keto e tim dwaro margi mar riwo ogendni duto ma pacho kae. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 Raila ne owacho ni gidhi chako timo limbe e kor gwenge duto ma pacho kae kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kochakore juma makiny, kama gidhi
chako sero ogandni duto mowuok e pacho kae mondo oser gi lwedo motelo ne yiero maduong' mabiro, ka jo od bura kaachiel kod governors ma ok Mount Kenya bende ne osingo mar siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6, duond od bura mar ODM ne oyie mar pogo omenda ne duond buche mamoko mag NASA, kama aselero ni kaka gidhi pogore omenda makamago. Jatend duond od bura mar NC jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka bende ne okawo Norman Magaya ma en osiep ogawe mar ODM Raila Odinga madhi bedo e secretariat mare motelo ne yiero maduong' mabiro. Nyakwara mogi ne alidho ni alidha moko kuom weche e oboke mago ma kawuono. Nyalo kawo thuolo mari mar mondo inyiew oboke momori kendo isom nyaka agaja mar kwano kaachiel kod agaja mar meli. Hello director mara Kevin Okoth wuod game, wakwayo ni ibed kod odiochieng' makare. Oriti masani, nyinga Chris Owino.